Kode kaunti ma KISUMU rawere maromo 2,100 mayudre kaunti ma KISUMU igeno ni koro biro yuto mokalo kokalo kuom chenro mar Kazi Mtaani manyoro Jatend piny Kenya William Ruto noyango ni biro duogo e kinde twak mare nyasi mar madaraka. Komishona mar kaunti ma KISUMU Benson Laparmorijo kane wuoye nyasi mar madaraka manobagi kaunti no ojiwo rawere mondo mi oneni ondikore ne tijego e mbui. Korka korgi jotelo manotene kod MCA ma Market Milimani Ward Seth Kanga nongo erokamano Jatend piny Kenya William Ruto ka omedo ni chenro ni biro kelo tije ne rawere kendo duoko piny hang'enge e gwengego. KISUMU County, we will be engaging 2,100 youths to do this job, and it is starting this week. In answer, actually, I think from Tuesday, we'll start making arrangements to recruit these youths, but recruitment will be done online, so let us be on the lookout so that you apply for the same. Aparo ni gibiro poge sub-county ka sub-county. Mondo sub-county ka sub-county oyud equity obedi. Uneno ka Kazi Mtaani oduogo. Koro wakwayo vijende ne website ni keti mondo gi apply mondo ji obed gi kuombe maginyalo timo.